Nairobi. Ramogi kawan mana mago mapuro tenre kod weche mag mibadhi kachiel kod ng'iyo kaka itiyo kod omenda ni apisi mar jaga budget mar sirkal Nancy Gathungu kata janon buge mag sirkal Ramogi Nancy Gathungu koro nyiso luoro ewi omenda maromo siling bilion 11 manochul ji kod kembe moko kokalo e chenro mag choko chudo mag sirkal gi lony manyasani kata e-citizen. Jokanyo mag komiti mar od bura mang'iyo kaka sirkal tiyo kod omenda mage wacho ni chenro mar e-citizen nyalo bedo kuku mar mibadhi e pacho ka kaluwore gi ripot mar Auditor General kata janon buge mag omenda mag sirkal. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero matut ewi lipodni. E rameny mare mawang'ni, wang' dede mag apis Auditor General Nancy Gathungu obedo gi to ewi chudo mag omenda maromo bilion 11 mane ochwal ne kembe mopogore opogore kokalo e chenro mar chudo mar e-citizen. Chair, Deputy Auditor General. Yes. E report margi e nyim komiti mar od bura mang'iyo ka sirkal tiyo gi omenda mag jopiny, riside mag omenda maromo bilion 2.6 ne ochul ne kembe maonge e bwo chenro mar pesa flow matayo chudo e mbui mar e-citizen. The total payment as at 30th of June 2024 amounted to 492 million and USD 414,000 using approximate figures. This amount was paid to a company called or named Electronic Citizen Solutions Limited, which was not party to the agreement. Hiko mar ganario gi 24 migao mar omenda ne orem pedho ranyisi manyiso ka ne gichoko omenda maromo milion 35. Higa mar 2024 bende sirkal ne ochulo kambi mong'ere ka Electronic Citizen Solutions Limited omenda maromo bilion 7.5 mar tayo chenro mag e-citizen kata odoko ni kambino onge winjruok mar kambi mar webmasters. E komachielo, accounts mag bengi mar Equity mane tayo chenro mar e-citizen nen kod riside mag omenda maromo milion 48 kowuok e account ma ok nyal yangore. It was established that the Equity Bank statement for the e-citizen collection account had receipts amounting to 68 million and USD 48 million from undisclosed amount named PesaFlow. Ler makamago omiyo jokanyo mag komitino motelne kod jaod bura mabutere Tindi Mwale ng'ado gi dwol achiel ni chenro mar e-citizen en kuku maduong' mar mibadhi. This e-citizen is not supposed to be operational. From these findings of this audit, we are staring at a monumental scandal. Kata kamano, kambi mar webmasters e twak margi kod Citizen Digital dweche 2 mokalo ne olero ni pesa magijuogo joma tiyo kod e-citizen er matayo chenro mag mbuino. For you as a citizen to achieve a service on e-citizen, you will probably use your M-Pesa phone and you will pay for a service. So if a service is worth 1,000 shillings, let's say you're paying for a certificate of good conduct, you will most likely pay 1,070 shillings or 1,080 shillings. This is how that 1,080 shillings is. The 1,000 shillings will be government money for the certificate of good conduct. The 50 shillings would be the convenience money that has been charged as software as a service. This is to run the payment gateway, to make sure that you've gotten notifications on your phone, and to maintain the system. Komiti mar od bura mochung'ne ng'iyo ka sirkal tiyo kod omenda mag jopiny PAC koro oluong jotend migepe adek, jatend migao mar omenda John Mbadi, jatend migao mar Rita Kipchum Makomen kod nyawadgi malony manyasani William Kavogo mondo chop e nyimgi mar chiwo ler malong'o ewi ong'weng'o masani oliero ewi chenro mar e-citizen. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. E kinde ma jodak ma Siaya medo penjo kama gavana margi James Orengo nitie